e kaunti ma Uasin Gishu. E kinde mane odonjo e hikwa mokwongo, bige ni nitiere kacha. Ing'eyo ni kia e high school, gokinyi osego olang'. Ing'eyo ni owinjo bed ni chiew. Bang' mano ing'eyo ni ringo idhi e klas, udhi kacha tu somo. To koro uyudoru e mbalariany ka, seche moko yudori kacha kendi, kuom hawi maber inyalo yudori kod osiepegi moko manusomo godo e high school, koro umakoru, ka koro utemo mar mondo mi une kaka unyalo dhi mbele kod sombu e mbalariany kacha. Kata kamano time management, owinjo bed ni gi manage time, kata time management bede yo machalo nade. Nikech an naparo ni kichiew gokinyi, ang'e ni skunde mopogore opogore nitiere kod student center. Wamonde student center kacha kwa paro ni maybe parade moro bro bedo kae, lecturers bro bedo mar mondo mi onyiswa ni yes koro lecture ni ka winjo bed ni timo kama imi course outline kaka winjo bed nudhi e class. Time management winjo bed yo machalo nade, katere kaka jogo madonje mbalariany opanga ne sagi ni mae sa somo, mae sa seche moko mar have fun matin, ka nitiere kod club moro tanyalo dhi mar mondo mi obed fun, kiko beda beda ni odhi kacha to wuok awuoka kende makata networking moro okotimo. Time management is very important. Gimoro amora ma ng'ato timo. Ahero gangero moro nowacho ni the smoke from roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry person. Abro nuoyo. Ngero nowacho ni the smoke from a roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry man or a hungry woman. Mangero ma encourage. In fact, personally, I know it always kept me going. Iparo sechete netimo gimoro, nitie goal moro idwa ni achieve. Despite challenges, nyaka idhi ne gima idwaro no. Ng'ato nyalo manage time ne nikech timetable ji te ni godo. Kisang'e ni in gi class kiny sa 3. Ing'eyo koro avoid gima dhi min oversleep mondo kiny attend class cha. Kech failure to attend that class ema koro miyangi miss attendance class attendance list, mano nyalo bedo gi madhara mbele kocha, mok nyalo bedo maber ne ng'ato. Omiyo campus ng'ama principal, ng'ato nyaka bed mana principal. Onge ng'a biro fuati ni ng'ane sa class koro rom. In wuon ing'e gik midwaro. Tidwa dhi e class ok tidwa dhi. Ne jok ma hustle, nyaka ing'e kaka nyalo balance between the two. I hustle tidhi class at the same time. Bende class ok didhi adhiya tiduoge nindo kech. Nyaka imanye kaka inyalo yudo pesa ni moro matin, mondo kik ibed jakwecho ahinya sama matin kone simbi, tin ma jakwecho. Pesa no inyalo manye yo machalo nade, kata ginyalo neno ni giyude yo machalo nade, Owira? Environment mag school nitiere tije mopogore opogore matindo ma ng'ato nyalo timo yude gimoro. Joma wuoyi wan watol joma wuoyi adwa narrow down koro. Kaka joma wuoyi wabedo ga seche moko ibedo konad ma koro chuni yedhi kata mjengo. Building construction sites iyude kata mamia bich moro. Nyiri nyalo kata mana uso lewni. Yawuoyi nyalo kata mana register ne ji line. Personally kana donjo ga first year na register nyaka line. Seche moko iwuotho nyalo kata mana uso watch, inyalo kata mana uso tiang'. Gima duong' ne iyudo gimoro matin minyalo duog cham, kik ibed jakwecho ahinya. Iwacho ga ni you reason like a graduate but you also like a dropout. Erokamano. Stacy